wacho. To kaka jalony e weche mag telo, ndiko jamwandu gi ndiko ng'amodhier ere maber, nikech nitie jomoko ma be wacho ni jomwandu gi ema nyalo rito ohala nikech ging'e kaka igo ohala, emomiyo gin gi mwandu go. Jomoko wacho ni be kindiko ng'amodhier, gima obro kuongo timo en temo obro manyo kaka onyalo soyo pesa e mfukone, omiyo afadhali ikaw ng'at manigi mwandu. In kaka jalony e weche mag telo, ng'ama ber kondiki? Ng'ama ber kondiki ok en ng'at man gi mwandu kata ng'at maonge mwandu, en ng'at man gi tim. And mwandu kende ok ema timo ang'o, ok ema kel tim. Nitie jok man gi mwandu e piny ka mang'eny matimo tich maber, iwinjo ni jo philanthropist ma tich gin ma konyo jopiny. To nitie jok ma mwandu go ok tim gi rade, ok rom gi. Moro ne giyudo ma mwandu go mar kwelo, koro gin kwelo ne ma gitimo nade ging'eyo. To nitie jok modhier ma nafas mar kwelo ma pok gitimore nade, ma pok giyudo. Koro gima onego wang'e, mwandu kende ok apani en tabu, and mwandu ok rach. Gima rach en ni ng'ato noyudo mwandu gi yo machal nade. Ka noyude gi yo mar mibadhi, to mibadhi ne mobiro timore, mobiro dhigo mbele. To ka in ng'at ma kite rach, koda in gi mwandu kod ionge godo, to kido marach ne mibiro timo ang'o, mibiro tero sirkal. King'ama kibiro tich Citizen ka Trevor, to iwacho ni bi sa 12 to in ibiro sa 8. Kata idhi koro ibed mana chief cabinet secretary kama Musalia odhi, pod ibiro madhi tich 8. Koro ok apani mwandu kende nyalo miyo ng'ato bed ng'ama ber kata ng'ama rach. Gima miyo bedo ng'ama ber kata ng'ama rach en mwandu neno oseyude gi tich matek, oseyude gi yo ma mibadhi. To kata kamano be nyocha waneno ka ogai